Juang kamora mora ma intiere machiegni chenro marwa mar okinyi ma kawuono tich ariyo ma en tarik 7 dwe mar auchiel higa mar 2022. Waikoni mathoth okinyi ma kawuono e chenro machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Machiegni nyinga Joyce Odur. Ramogi Juang odiochieng' ma kawuono ken chieng' tich ariyo en odiochieng' ma bende biro tok ka bende duola kata mana riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' ma nyoro nochiwo yanga manifesto margi mano chenro bende gintiere godo ne jopiny po nono ni ibiro yier ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kaka jatend piny Kenya. Kamoro mora mintiere machiegni e chenro mar piny chenro bende chakre sani bed kodo nyaka giko kono rumo kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'ao. Ramogi Juang kamoro mora ma kendo achiel kachiel okinyi ma kawuono ma jaber mar Ruoth Nyasaye omiyo thuolo manene. Okinyi ma kawuono rwakni machiegni chenro mar piny odiochieng' ma jomoko nigi mor ka joma moko nitiere kod ywak. Iwacho ni jomoko ywak kendo muodo mana lachgi kendo ywak margi luwore kod puoth ma duolno mochung' ne yiero kod kiewo pacho ka mano IEBC osebedo ka puodho jochung' mopogore opogore ka sani jomoko oseyudore kanyo ni onge e listi mar jogo madhi chung' kanyo kalaro kom mar tend piny e yiero maduong' madhi timore dwe mar 8. Ywak margi gin mage sani uchumi ma jogo ma omor wacho ni uchumi mar Kenya dibedo e yo machalo nade. Mago duto Ramogi Juang waikoni mane chenro mar piny nikech wadaro kisani twak madhi chako kawuono okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Wantiere kodi ka achiel kachiel koa buore Nairobi ka kwabiro dero di kanyo rwakni machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas mora itone sani mtima muodo lak. En yuak muodo lak nikech nitie jogo mane koro koyudo tiko. Nyaka sani wan man negi ji adi? Ji ang'wen ema dhi chung' kalaro kom no mar jatend piny. To wacho ni en listi ma oduok piny kowuok kuom jochung' maderom 50 kochopo mana juma mokalo ne gin ji 50 gi wiye mane dichung' kalaro kom ni mar tend piny. Ka sani gidok nyaka 4 en penjo maduong' ni IEBC otiyo gi kwano mane mareno gichopo nyaka kwan mar jang'wen. To kwano magitiyo gono an korka pacha no ni gigo kwano mariek nikech kaluwore ni ne nitiere listi kata ji 57 mane dwaro komno mar tend piny Kenya. Jomo opogore ne dwa chung' kar kendgi ne wan kata wan ne wapenjore ni akaratas no mar luto mbulu wang' ni dhi bedo mabor machalo nade. Idhi yawe didi imoko mar jatend piny Kenya imanyo ng'ama imanyo to ok inene. Wacho mane waminga wana machiegni malo. Koro to ni ji wuok 57 bende nwageno ni na dhi loso historia mar piny Kenya namba mabor. Koro wacho ni namba 4 ni be makoro en listi madhiro bedo machiek mogik. Chakre higa mar 1992 ma bende pod en mana historia maber. Tuchio nade owete. Ana chiyo maber. Agoni Nyasaye erokamano Joyce. Amba chiyo maber. Amba chiyo maber. Ing'eni kawuono wamoki amuka nikech ing'eni pod wan gi ilocha siasa ochuma odiochieng' manyoro nwaneno gai mar ODM Joyce nwatimo story Cleophas odiochieng' manyoro bende noyudo makruok makoni kod kocha en bende marwa bona mnanene iye ka kokamano okinyi ma kawuono ka Cleophas nyalo machako ni Ramogi Juang waikonegi ang'o. Manifesto mar Azimio Ramogi Juang kamoro amora ma intiere isebedo kanyo ka inene kendo wakelo nigi achiel kachiel aresa en saa 9 odiochieng' manyoro nyaka saa 4 mar otieno. Weche manyien odhi ka nyaka kendo saa 5 saa 4:30 mar otieno. Mano mondo mi wakelni ibed kod ng'eyo e manifesto mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano yangi odiochieng' manyoro kod ogai mare mano Raila Odinga kachiel kod jalupne Martha Karua. Jotelo mabora nochopo kanyo pinyo maduong' man go kawuono ni manifesto mar Azimio la Umoja odhi konyi nade bende inene iwinje imor kode twak ma kamano bedo go kawuono mano bang' yudo weche manyien miliomnwa okinyi ma kawuono kod Sharon Ong'ao nono ma gazet madhi do kanyo kod Joyce Odur. Adhi kelo twak mokwongo no mar manifesto mar Azimio wadhi bedo ka kod jalony Jaindi Kisero madhi bedo kod studio kachiel ka wamedo mana nono matut weche mag uchumi mane owachi kaka piny mar Kenya dhi go okang' maduong' ahinya ka dipo nono kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro kao kata biro loso sirkal mano bang' yiero maduong' madhi timore dwe mar 8. Kwatieko kanyo kauno chieng' tich ariyo wantiere kod chenro mar orako kowuok e orako chenro mar mbakoro ma kaka pile
wachako gi mano mar chal mar fwambo kawuok chal mar fwambo to wadonjo kore mbaka ma odhi go kawuono ma adhi bedo mbaka malich ahinya Sharon nda kono gi mbaka no kosa wene Joyce miwa mana mbaka ni akene wene Joyce migi siso matin kaka pile nyakwara Ramogi Jong wami mana siso mar mondo mi med mana kete e Ramogi TV kai irit chenro magwa machakore sani to kango mol kanyo sa 3 mar okinyi to yudo chal mar fwambo wabiro donjo e mbaka mabende wabiro chwalo e kor gwenge kama intiere okinyi makawuono e chenro mar mbaka rom wabiro twaka kod jofwambo mabende oweyo tenge kata oketo tenge tijgi mar fwambo kendo sani odonje siasa ka gilaro kombe mag siasa mopogore e kor gwenge mapacho wabiro mana goyo mbaka kodgi ka gitemo pimo ni ang'o momiyo gineno ni giwe fwambo gidonje e siasa nyalo bedo ni luore kod mbi mane gintiere godo e kinde ma gintiere fwambo emomiyo gidonje siasa kose entiere kata en kaluore kod gigo magiparo ni ginyalo kelo ne jopiny kata ber maginyalo kelo ne jopiny mane momiyo gidonjo e siasa mane momiyo bro bedo kod jofwambo bro tudore kodwa moko bro bedo godo e studio ka bro bedo kod jafwambo moro e studio boma ma Kisumu ka moko bende biro tudore kodwa ka wuoka e county ma Migori penjo mora mora minyalo bedo godo inyalo chwalo negi e kinde modhi mbele kod chenro makama no mar mbaka rom ibiro tai kanyo kod nyawadwa Sharon Ongao mobiro bedo godo kod twak mong'ith ka bende wagoyo mana mbaka mabende kelo lokruok e yor dongruok iwacho ne kanyo koro jiwuok kuom jogo makelo weche manyien makelo weche manyien mondo koro gin bende ongi kaka weche manyien koro mondo gimbe koro gibigi twak gilos nwa mbaka kamano mano twak makawanya koro mogi dhiro achiel kachiel mana kawuono in gi penjo mane idonjo mana e mbui moro mar Facebook Twitter kachiel kod Instagram kanyo nitie picha ma sani idhi bedo kanyo ka osechomolo e wang book mari kanyo ka e Facebook imed ng'eyo jofwambo mage ma wantiere go okinyi ma kawuono kik idhi mabor nikech bende wanyalo mana kono gi jomage madhi bedo wanyalo mana nyiso okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka gichak mana oro ote nyakwara Ramogi Jong okinyi ma kawuono kono romo sa 3 mar okinyi wadhi yudo thuolo mar bedo gi twak gi George Otieno kendo ng'e ng'ama George Otieno en ong'ere gi nying mar Ajombuta bende wadhi twak gi Stella Aimba odhi bedo e studio marwa e county ma Kisumu kanyakla gi Josephine Sirega ma bende wadhi tudre godo achiel kachiel e county ma Migori ponono ni nitiere kod ote ne jofwambo makama ioronwa ote magi parni Ajombuta chung od bura makasipul wantiere gi Josephine Sirega mama nyoko mar Rumanrep e county ma Migori bende wantiere gi Stella Aimba mama nyoko mar Rumanrep e county ma Siaya wadhi bedo kod gi twak makende ka onoromo chenro mar mbaka oromo parre lens mago mag SMS ni 02360 mbui mar Facebook kaka pile yudo Ramogi TV abetu recorda e mbui maga Facebook Twitter Instagram TikTok e yuda @Sharon Ongao mana kamano nyakwara Ramogi Jong sama ichwelo nwa penjo kata ote ni mora inyiso neno ka intere gwenge mage to inyalo nyiso nyaka nyingi e kinde ma ichwalo ote makamago ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduora _ TikTok kacha bende ayuda Joyce Oduor _ nyakwara Ramogi Jong wachak tudre sani nyaka saa 5 mar onyango yuda kacha Cleophas Loch kuonde tudruok duto meka mag mbui mano Facebook Twitter Instagram kachiel kod mano ma TikTok kete mana kanyo koro ma join nikech ma en rupiny wayud thuond weche Ramogi Jong kamora mintiere machiegni e weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao kwachako ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya odiochieng' manyoro nolando ayanga chenro margi mabende gintiere godo mar keto maino margi kaponi giyombo e yiero maduong' tarik 9 dwe mar 8 mar higani weche mabende gimiyo maino oriwo bero ochumi mapachoka kedo kod mibadhi kaachiel kod kelo fuong'ruok ne jopiny Joyce Oduor nigi ler mathoth En agenda manigi siro 10 madongo makweth mar Azimio la Umoja One Kenya wacho ni biro bero sirikal margi kaponi giyudo loch tok yiero mar dwe mar 8.
Ajenda mokwongo ma otis ni Azimio la ugatuzi en mano mar tego loch gwenge e yor medo omenda madhine counties kowuok e atamalo 15 kendo chwale nyaka e atamalo ma oktin ne 35. Bende gisingo mar chwalo chenro mar counties uso mwandu magin godo. Siro mar ariyo en jiwo tich matek kaka gisingo dongo koda siro ohelni matindo monywando nyaka sekta mar jua kali. Bende gisingo chiwo oboke mopuodhi ne jogo manigi lonya e tije lwedo kod jojua kali kod keto winjruok mar kare e kind sekta mar jua kali kod kuonde tiegruok mag TVETA. E bwo siro mar keto ji duto maromre, riwruok mar Azimio la Umoja okoweyo chien joma mine. Gibiro neno ni dwaro mar two-third gender rule ochopo kare e telo margi kod neno ni ohelni mitayo kod joma mine oyudo hola e yo mayota. Chenro mag jiwo mond liete kod mine maonge chuogi bende ibiro chako kaka yorno mara kelo negi fuongruoka. Bende gigeto ting'o malo kwan mine mariwore kod kuonde tiegruok mag TVETA mondo oting' malo loso taulo mag ria e pachoka ne nyithi skula. E weche mag bedo gi chiemo moromo e pachoka, Raila Odinga osingo mar rakore kod lokruok mar kor lwasi, ka bende gibiro chiwo lopa sirikal mibiro tigodo e pith kod pur mar neno ni Jo-Kenya oyudo chiemo moromo. E bwo siro mar weche mag thetha, maino ibiro keti e ting'o malo weche mag thetha kaka yorno mar loso mwandu kod yaw thuolo mag tije, ka bende ibiro ting' malo thetha mag chumbe, kopa kod gilasa. Bende ibiro ting' malo thetha mag gige pura. Weche mag mibadhi mosebedo kanenore pachoka, Azimio la Umoja osingo ni biro rakore godo mondo olos lwasi maber ne joket mwandu e pachoka. Jopiny bende biro yudo services mabeyo maonge chiwo asoya. Somo bende en achiel kuom wechego ma Azimio okete maino, aka gisingo neno ni nyithindo duto oyudo somo maber kod ndiko e tich jopuonje mosetiegore to pok ondike e tich. Manifesto mar Azimio bende omulo weche mag neno ni jopiny duto oyudo pi maler mar modho kod neno ni Jo-Kenya ok oyudo midhiero mar lokruok mar kor lwasi. Siro mar Babakea bende en manifesto mar Raila, kama osingo ni sirikal mare biro chiwo omenda shillings 6,000 ne familia mochando madirom 2,000,000. Bende gibiro ting'o malo chenro mar yudo thieth e nengo manyangafu. Azimio la Umoja One Kenya osingo mar dhi nyime kod chenro mag dongruok mibiro we kod sirikal mar Jubilee. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Kwadhi nyime ni riwruok mar Azimio la Umoja koro singo keto okenge mowinjore mageto kelo dongruok e pachoka kendo bero ochumi ma pachoka kendo bero ngima oganda Jo-Kenya mana ndalo 100 kende bang' donjo e telo ponono ni giyudo loch e yiero maduong' mar dwe mar 8. Okenge gi igeno ni ibiro ket e tim kaka moko kuom yore mag jiwo telo makare e pachoka. Kodong' mana dweche 2 kende to piny Kenya dhi yiero maduong' ma dwe mar 8. Riwruok mar Azimio la Umoja koro keto ayanga okenge makelo dongruok e pachoka ponono ni giyombo e yiero mabiro. Okenge makamagi oriwo koda kamago magigeno chopo kare e thuolo mar ndalo 100 mokwongo e apis. Piny Kenya en piny mamiyo kendo thoth yore yuto gin mago mag pur. Omiyo riwruok mar Azimio la Umoja omiyo puro para manyime ka gisingo keto yore mag loso chiro makare ne mwandu mag puothe kendo tiyo kod yore manyasani e bero weche pur ma pachoka. Bende riwruogno singo bero chike matayo migawo mar pur koriwo nyaka wechego mag pith ka koro gigeto bero ngima oganda Jo-Kenya. Riwruok mar Azimio la Umoja singo keto chike makare marita alwora ma pachoka kendo keto arita makare ne le mag bunge ma pachoka ma osebet kirocho ratechgi gi jogo manego gi kendo uso lemo magi ka koro gisingo keto twech mosiko e odang'ech ne jogo moyud kod ketho makamago kaka achiel kuom yore makedo kod ohelni mag lemo mag le go mitimo tok chike pachoka. E yore mag lupo kod dongruok mag nembe midendo ni blue economy, Azimio la Umoja singo tiyo kanyakla gi joket mwandu mar bero ngima jolupo kendo keto omenda e sekta no kendo keto e tich yore manyasani mag lupo e pachoka.
E sekta mar teko, Azimio osingo keto chenro mag neno ni teko stima chope ute oganda jo Kenya, chiwo lai makare mag neno ni chudo mag stima ok otim e yo mibadhi, kendo keto kare nengo mo mosebedo ka chendo e pachoka. Jo ohelni matindo kod madongo kowe chien, riwruogno chano keto chenro mag puodho jolony e sekta mar jua kali kaka achiel kuom yore mag keto gi e opara manyime ne yudo tije mabe pachoka machalo kaka miyo gi tije mag gero ute manego gini pinye pachoka, kama bende en achiel kuom singo mar riwruok mar Azimio la Umoja. Nero were Azimio la Umoja osingo loso thuolo mag tija e nyayor keto kare chenro mag mbui, mago mag digital kaka achiel kuom yore mag nyalo yudogo tije nyaka mago moya e pinje maoko, kendo jiwo joma nyiri mondo mi osom wechego mag mbui kalore gi kwan mapiny mar joma mine manie sekta no. Bende Azimio osingo chuogo migawo mar rowere, jiwo talanta mar ojende kendo keto chike makare marito ratiro mar joma ong'ol, joma mine kod nyiri, kendo miyo gi thuolo mar riwruok e tuke ma pachoka. Riwruok mar Azimio la Umoja singo chiro sekta mar limbe pachoka ka giuso ber mar piny Kenya ne pinje maoko kaka kar limbe manengo ne ber, kendo wito kucha chike mamono ganda moko limo piny Kenya. Bende osingo medo chenro maywayo welo e pachoka kaka weche tuke, ohala, kitwa kod timbewa. Azimio la Umoja bendo singo tiyo makare gi omenda mapachoka, kendo keto chike makare matawa wechego mag omenda ka gimiyo teko migawono mar omenda maloso chike makare marito mwandu Kenya. Bende osingo simo paro kendo gomba ka gi pinje ma Kenya ni kod gopegi kaka achiel kuom yorego mag chiwo yweyo ewi gope moko ma piny Kenya ni godo. Kwadhi nyime ni mana kodong ndalo 63 kende to oganda mapacho kadhi e yiero maduong' mabiro. Ogai mar ODM bende en jating bendera mar riwruok mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ne oyango chenro ma entiere godo no jopiny kaponi oyiere mano moti sini manifesto. Raila olero chenro aboro ma entiere godo mar bero telo makare ponono ni ibi yiere kaka jatend piny Kenya. Duaro mar thicho oko weche mag mibadhi ema en thor wach mamedo mienjo e twak mag kwith mag Azimio la Umoja. Jachung' e laro otiko mar Kompten piny Kenya e riwruok mar Azimio la Umoja Raila Odinga kanyakla gi jalupne Martha Karua osingo mar thicho oko mibadhi mabende osebedo ohinga e dongruoge ma ichwalo kod piny owacho kanyakla gi bede migepe mamoko mag piny owacho. Kaluwore gi manifesto margi mabende biro ringo e kind thuolo mar higa 2022 nyaka higa mar 2027, Raila osingo ni obiro dino rode te mag mibadhi, kowacho ni obiro neno ni otim lokruok e pend chike mapacho kae, kotenre gi telo makare kod bidhruok mantiere tim chik namba 6 mar katiba. Raila osingo bero luasi mar piny Kenya kaluwore gi bero kit telo. Moko kuom chenro ma owacho ni sirikande biro keto oriwo chenro aboro magin bero kit telo. Raila osingo ni obiro dino rode makelo mibadhi ponono ni obio yiere kaka jatend piny Kenya. Bende osingo mar nono chike mane obedo motelo ne puoth mar katiba manyien ka osingo mar riwo jopiny e chenro mag piny owacho. Raila bende osingo jiwo chike kod ratiro kama osingo ni ponono ni oyiere e komb piny owacho, obiro neno ni chike olu kendo ratiro oyudore no jopiny. Magi duto owacho ni biro nyalore mana ka jopiny oyudo ratiro maromo. E sekta mar doho, osingo mar neno ni migepe marito ratiro kod chike e pacho kae tiyo makare mano owacho neno ni chenro mag yalo buche otim aruya. Singo machielo manopedho ayanga en mar medo pok mar omenda ne tend counties moktin ne atamalo 35. Mano kokalo e sirikande mag loch gwenge, kama bende osingo mar neno ni chenro duto te mag county nego winjore ochiw ne counties mopogore opogore. Azimio singo kedo gi mibadhi kendo keto mise motegno mag yalo buche mag mibadhi. E lwenj mibadhi, singo Azimio la Umoja en mar tego migepe makedo gi mibadhi. Manifesto mar Azimio bende osingo chiwo arita kwe makare ne oganda mapacho kae. Raila osingo mar keto jopiny mondo obed e opara manyime eneno ni arita obedo e thurka. Osingo mar keto lokruok mapiyo ne sekta mar obila. Bende e kinde mathoth oganda mapacho kae jathoro tiyo kod mbui. Raila osingo mar jiwo arita e yor mbui kanyakla kod jiwo arita e ute kod gedo mamoko.
Chenro mamoko ma bende Raila osingo mar chwalo ne jopiny oriwo jiwo kanyakla kod hera mar oganda kaachiel kod jiwo jopiny mondo oher pinygi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi nyime ni riwruog Azimio la Umoja omulo weche modok korka ochumi kaka mago magigeno keto e tim mar loko ochumi mar Kenya. E manifesto margi, chenro mar bero sekta mag jua kali en achiel kuom mago ma Azimio la Umoja olosoe to kod chenro mag bero choko mag osuru. George Bati nigi lerno. Ndalo achiel bang' IEBC puodho jachung' mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kaka jalar kom jatend piny Kenya. Raila Odinga oyango gik moko 10 mabiro loko chal mar Kenya poni oyombo e yiero ma dwe mar 8. Achiel kuom gigo ma manifesto mar Azimio One Kenya dhi gelo oting'o gowi ma Kenya osebedo ka holo ma ochung' e trilion 8.6. Mondo kik gowi no medre, Raila olieko kenge ma ibiro tigodo koting'o loko hola mag bengi kendo lalruok gi jochiw hola e wi okenge mag duoko holago. Mondo chenro ni oyud sir, manifesto no bende biro ng'iyo matut kaka itiyogo muom mathurka. Ranyisi en bajet mar ikomenda mag 2022 nyaka 2023 ma bende dhi bedo mokwongo e bwo tend Azimio la Umoja One Kenya poni gikawo telo tok yiero ma dwe mar 8. Kuom bajet no mar trilion 3.36, trilion 2.3 biro dhi e chudo mag osara kod chenro mamoko mag piny owacho michule omenda mag piny owacho kinde ka kinde. Azimio One Kenya chano keto lai mopuch mar neno ni omenda otigo e yo makare bwo okenge moyiedhi mar neno ni mwandu mag jopiny otigo makare kendo pok mag mwandugo odewo gwenge mopogore opogore. Kidienje mamoko ma manifesto mar Azimio One Kenya geto miyo pek en sekta mar weche kembe ma kuom higni manok osebedo kod dok piny e jiwo chumi mar Kenya kowuok e atamalo 10.91 higa mar 2013 nyaka atamalo 7.5 higa 2021 ka bende gichano keto e tim yore mamoko mag bero sekta no. Azimio bende geto keto yot e yore mag osuru mondo jiw kembe manyien madonjo e pachoka. Riwruogno ma bende otelne gi Raila Odinga chano bero elni matindo ma bende giyango ni nyalo chugo thuolo mathoth mag tije ahinya ne rowere kod jogo manyicha wito tijegi bang' biro mar midhusi mar korona. Manifesto no geto mar chiwo sir kendo miyo obok mag tich ne jotije mag jua kali kendo chopo chenro mag gedo mag udi manengogi yot. Azimio One Kenya geto mar neno ni osuru ok okelo pek ne wego helni matindo ka bende gibiro chiwo yweyo mar higni 3 ne wego helni matindo ma korka chako ohala e pachoka. Mondo jiw yuto ma pachoka kokalo e lony manyasani, manifesto mar Azimio One Kenya chano tiyo gi yore manitie kendo chugo moko manyien mar chiwo arita makare ne paro kod mwandu mochuogi e pachoka kendo miyo oganda ma pachoka lwasi makare mar nyiso lony kod were magi e yore mag lony manyasani e kind weche mamoko. Azimio One Kenya oketo kenge mabiro kelo lokruoge madito e yore majiwo yuto mar Kenya magineno kaka mago manyalo loko chal piny Kenya kendo chopo lek mar ngima oganda jo Kenya. George Bati, Ramogi TV. George Bati kopogre gi Azimio la Umoja kata mna chenro ma bende Azimio nitiere godo. Wadhi ayanga gi weche manyien kama bende wayudo ni duol mar yiero kod kiewo IEBC owito oko dwaro mar Jimmy Wanjigi mar dhi laro kom jatend piny Kenya nikech oonge digri. Kaluwore gi chike mag IEBC, jatelo madwaro bedo jatend piny nyaka chiw oboke mayango ni en gi digri mochiw gi mbalariany mopuodhi e pachoka. Wanjigi mane oyango manyo komno gi otiko mar Safina koro bedo kinde jochung' ma IEBC otamore puodho koting'o jatend duond bura mar Third Way Alliance e Kuru Okot. IEBC bende ne ochwe orucho oko puoth mar jachung' mar Umoja Summit Party mong'ere kaka Walter Mung'are manyocha Rick osepuodhi. We are privy of a previous candidate being passed on the same documentation for education as we have presented, and we were told it is okay, it is fine, it is tick, tick, tick. You yourself use that discretion on one other candidate, you don't want to use it on me. I want to say categorically here that kuna mchujo na kuna watu ambao hawataki kuona wengine wakiwa kwa ballot. And you will not get away with it, Bwana Chairman. You will not get away with it.
gisani nyako Ramogi juang apar ni wan mana gi jochung ang'wen kende ewi jochung mabende noyangore madirom 50 kod 7. Sani koro kwachomo debe gin mana jochung ang'wen kende mabende geto lemo mar tend piny Kenya. Wadhi nyime gi weche manyien wateri nyaka kaunti ma Homa Bay. Jalar kom gavana mar kaunti ma Homa Bay gi otiko mar ODM Gladys Wanga ne opuodhi gi duol mar IEBC. Wanga kod jalupne Oyugi Magwanga osingo chopo kare singo magi ka giyudo telo mar kaunti ma Homa Bay. Ali Abich nigi lerno. Okinyi ma kawuono wuoth ne ochakore paro Wanga mane kochia e sub county mar Angwe ka kweth mag nyamburko mage ne omolo nyaka boma ma Homa Bay ka otero tesene e apise mag IEBC mondo mi opuodhe ka achiel kod jalupne Oyugi Magwanga. Tok saa 5:30 mar odiechieng' Wanga ka achiel kod Lange ne omolo e apise mag IEBC mondo mi opuodhe kendo bang' thuolo machuok kane osekoli otesene ne opuodhe ayanga mondo kodhi olar komno. Adwa go erokamano ne IEBC kuom kawo kodwa thuolo machuok ka gitimonwa clearance. Wan gi geno ni IEBC bro timo chenro mar yiero e yo mahuyanga mondo mi dwach jopiny ema mondo timre. Wadwa kwayo ni mondo campaign kwa goyo to wago campaign mar kwe, campaign mar wacho sera, campaign ma ok mar goruok gi lweny. Banka IEBC ne osepuodhe ka achiel kod jalupne Oyugi Magwanga. Wanga ka achiel kod kweth mare ne odonjo e chuny boma ma Homa Bay kapok ne obago romo gi jopiny e alap ma okiyo gi jwakali ma Homa Bay. Okoni en gajenda mag dongruok mabiro konyo bero ngima jopiny poni okawo komno kamoting'o bero sekta mar thieth, bero sekta mar somo, kelo pige ne jopiny, chugo thuolo mag tije ne rowere e kind mamoko. Geno en dongruok. Geno ni nyaka wayud thieth makare. Geno ni referral hospital wacha nyaka ger mobed referral mar adieri. Geno ni baba care ma jakom dhi chako malo cha obed mwalo wakabe mondo dala ka dala obed gi NHIF. Geno ni barabara wa nyaka walose yo maber. Geno ni onge miyo macha kuotho moingo kilomita 1 kadhi manyo pi. Geno ni pur gi pith gi lupo nyaka wakete yo motegno mondo mi jowa one ber kendo bed gi pesa e ofuku. Jalupne Oyugi Magwanga bende nokwayo siasa mar kwe ka okwayo dul mar IEBC mondo biota chenro mag yiero e yo mar atiro. We are actually been cleared to start will purely depend on the way the IEBC will conduct itself. If they actually do a free and fair election, at the end of the day we will have credible leaders that will be able to fix the economy of this county. Wanga ne oten gi Senator Moses Kajwang', jaod bura mandhiwa Matino Owino, nyawadgi makarachuonyo Adipo Kuome, Ong'ondo Were Makasipul e kind mamoko. Bang' yudo puoth ayanga gi duol mar IEBC, Wanga koro chako ayanga wuodhe madwaro bedo gavana mar ariyo kaunti ma Homa Bay ka tarik 9 dwe mar 8 higani. Wanga koro dhi rakore debe kod jachung' maonge duond bura moro amora Evans Kidero mabende IEBC opuodho odiochieng' manyoro. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Uke kaunti ma Homa Bay wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama oyudo ni jalar kom gavana ma Kisumu Jack Ranguma ne opuodhi gi IEBC ne dhi laro komno kendo. Ranguma ne opuodhi e karo nyango mar odiochieng' manyoro bang' chopo e apise mag IEBC. Siasa mar Ranguma bang' puoth to ne obedo gi ng'ikruok bang' obila tamo gi timo campaign e chuny boma ma Kisumu. Jafombo marwa Millicent Adhiambo leronwa. Morne okwako lwasi mana bang' kinde machuok tok duol mar IEBC podho ayanga Jack Nyanungo Ranguma kaka achiel kuom jogo madhi laro kom mar gavana e kaunti ma Kisumu. Ne osire gi jalupne Tom Ndalo, spika machon Onyango Lo kaachiel gi Senator Fred Outa. Wagolo jok mapek maduong' mosebedo e go kwa katoro wa higa 5 mokalo. Wayudo thuolo mar chako wuoth ondam achiel kachiel kama ne wabaye yo. Ni Raila wadhi gone kura kaka president mar 5 mar Kenya. To sulwe minan kikimany machungwa kibiro Kisumu tiyudo bando ming'wenyego kuon tigone JR rap. Akwayo ni mondo waduto watimuru yiero kata campaigns wa gi yo mar peace. Kik wabed ni wadwa gore gi jomoko,
kik wakopi bad manners mag timbe moko. Ranguma orwako okang' mar IBC miyo puoth ka osingo chopo kare lek mage ne jopiny ma Kisumu. Ang'eyo ni usebedo ku ugona simu kendo ji ma oro na wach ni jopiny dwara mondo aduogi mondo adhi atiek tije mana chako motegno. Adhi atiek tije mana chako motegno. Bang' mano ne ochako kampen mar ayanga mar lorore e chuny bomano, gino ma bende ne okonyago lemo. No. Please. No, don't run, bwana. Kurti siasa go ne odinne kod obila e akek ma Patels mondo kik gidonj e chuny boma. Ne ochuno gavana machon Jack Ranguma kod Lange mondo wuoth kochimo chuny boma ma Kisumu kuma ne gitero campaigns margi e mbele chiro mbero motis ni Jubilee Market. Kapok gweno muonyo law, seche mane gitemo chiwo twak margi ne jopiny, obila ne ochopo kanyo kadiemo wang' modiro iro malungo wang'. Gino mane okeyo oganda kendo rocho romono. Bang' obila rocho romo makamano, oganda ne okomor kendo kamae e kaka ne giloso. Omiyo nyong'o timore kama osenga ber Ranguma dhi yombe by far. Gi kura mag dhano mago aching. Dhi yombe go maboro omiyo timore kama. To do obedo ko ng'e adier odhi yombo Ranguma. Do kodino ne. Kanungo Ranguma kawuono riembe town. Ne choko suru 1.2 billion. Nyong'o choko 600 million. Nyiso ni Ranguma yenya di par. Mana omiyo ye wangi Ranguma okonyal yie Ranguma so owachera ne. Oganda go bende ne omedo ni jachung' moro amora mageto lemo moro amora mar siasa e kaunti no ni kod ratiro mar tero campaigns mage kamoro amora e Kisumu County mangima. Kiwene ng'ato sera ne kaka Ranguma no wuok kawuono ka IBC Tomboya Nyong'o wawe wuoyo gi jopiny Nyong'o wacho sera ne Ranguma wacho sera ne to Nyong'o be biro wacho sera ne to wan kaka jopiny wang'iyo ng'a sera ne ber ki ng'a wacho adieri ng'a tiyo gi pes jopiny maber nikech Nyong'o no tiyo gi pes jopiny Ranguma be tiyo gi pes jopiny koro nwa pimo gi ratil to wayiero ng'ama wadwaro. Magi biro ka lit mar siasa medo tedore e kaunti ni. Karakruok makamano liekore ni oweyo gavana machon Jack Ranguma kod Lange, oganda mathoth koda ka nyithindo gi hinyruok ka johala bende mwandugi okethore mokalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Mana inya Millicent Adhiambo. Nyakoromoge juan ko wuke county ma Kisumu wachomo nyaka county ma Siaya. Kama yudo ni duol matayo yiere pachoka IBC opodho Senator ma Siaya James Orengo mondo odhi olar kom governor e county ma Siaya. Orengo dhi chung kod otiko mar ODM e laro komno mar governor ma Siaya. Osingo mar tego loch gwenge e county ma Siaya kendo neno ni dongruok ochopo ne jopiny manie county no. Orengo geto PM kod Nicholas Gumbo mar duond bura mar UDM. Good governance, transparent. If you can start from there and have accountability and transparency in running of the affairs of the county, because money comes to the county, and that money comes to the county already allocated to fulfill certain missions. So if that money is used fairly, openly and transparently, I think that's the starting point. But I think we have issues that are important, dealing with health, water, education at the level of, pre-primary education, ECDs and so on. We have a clear agenda, and I think when we're going to launch a manifesto, we spell out what we're going to achieve in 100 days, which are not mere promises, but also what issues we're going to deal with as a blueprint for SIA in the next 5 years. Nyakoromoge juan ko pogri county ma Siaya wachomo nyaka county mar Marsabit kamodo ni jatend migao mar arita kwe Fred Matiang'i okoni chenro mar dhi nyime mag pedho achije mani kod gige lweny ma ok opuodhi e county mar Marsabit ok bi chung nyaka chop giyud gige lweny ma kwan gi romo 5,000. Nyaka sani gige lweny maromo 200 kod risasi 3,000 oseyudi mana kaka Judith Omondi leronwa.
Stesen obila ma Central e boma ma Marsabit maloyo gi lweny 200 ipedho piny. Apisa mag arita bende omako risasi 3,000 e gi lweny go. Bunde 100 kido mar AK-47, 45 kido mar Mark 4, bunde matindo mag $7, G3 HK21, miruto 2 kod bunde mamoko 22 mag kido machon. From intelligence and the information we have that there are more guns than the ones that we have collected. And the message we have been passing around to leaders and everyone since morning is that we need to recover more guns. Jatend migawo mar arita singo pedho achijagi kata nyaka tok yiero. This is a place whose economy should grow in an accelerated manner if we keep the peace and the determination of government. That's why we are here today, is that we make sure Marsabit remains peaceful today, tomorrow and always. Kao kwayo doho mapacho kae mondo ka okang' magere kumwa achije. Wach mogeno ni biro konyo e reso Uganda. We will appeal. We are going back to court to appeal because we have sufficient evidence to incriminate that individual in activities they have been doing. We are grateful that KDF has actually acted because that individual was working for KDF before. Ruodhi kod jolupgi Matiang'i owacho ni okosebedo ka tiyo tijgi e yo makare ka osingo miyogi puonj e wi kaka ginyalo rakore kod achijego. Some of the chiefs, assistant chiefs may have been recruited in the past was outside because of political pressure and sometimes too much attention to irrelevant things like clan affiliation and so on and so forth. Matiang'i maneo wuotho kod ogai mar obila Hilary Mtiambai, jalup ogai mar obila Nur Gabo, olimo stesende mopogore opogore majiwo weche arita e kaunti ma Marsabit motelo ne romo kod ruodhi makono. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwara magajuanga pedha mar arita e kaunti mar Marsabit mne makelo wae giko mar rochi manyien okinyi makawuono parni chenro makama pod iye lach. Anno kamoko kuom bendo semole mbui marwa mar Facebook mano Ramogi TV kama wantiere achiel kachiel. Mana kasemo moko kuom ote kapoko ka oyo matin. Ominde Clinton Odhiambo iwacho ni sedonjo gi kwara James Agutu Were. Rolex Odhiambo iwacho ni kaka pile semole chenro gi Lame Koluoch kod Clancy Opiyo ineno wa achiel kachiel kiwuok e kaunti ma Mombasa. Abdalla Mdambo wacho no yaura hinya asedonje chenro mar piny kantiere Uganda. Odongo wuod Asembo Jangoma iwacho ni neno achiel kachiel kowuok Asembo Got Bondo. Opiyo Dan Kani neno wakiwuok Dandora Phase 4. Steve Odhiambo iwacho ni Opija Kaeli wacho pile ni kaini ja ohala timatimo ohandino ae weche thum. To ka inja ohala endelea gi ohandino ae weche mag siasa. Raftaf Japich iwacho ni imor gi Ramogi TV ineno wakintiere Awasi. Odhis Jakadiro iwacho ni neno achiel kachiel kiwuok e kaunti ma Homa Bay e gweng' mong'ere kaka Kadiro. Odhis Jakadiro bende wacho ni ntiere kanyakla kodwa nyaka giko mar chenro makama. Kevin Arucho, Cornel Awino, Frederick Nyamunga imbedade no kusedonjo e chenro achiel kachiel. Medameda oro ote makamage pod wabiro medo somo kodhi nyime gi chenro makama. Kokamano yena mar mondo miako yo matin bang'e anno ka jalendo wadwa Joyce Oduor ikore makoni kod kocha mar keloni nonro mar gazet. Okinyi makawuono entiere gi jafwambo marwa molonye weche mag ohala mano Edwina Okoth. Kikidhi mabora. Kitume mowa kelonu otenore e ndhadhu maggi. Kawa kiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kama mzuka umepanda twende mpaka chini kod pinje maoko. Baby follow my command like zombie. E chenro mag tiedero ngoma uwake Kimwaga pesa ndalegeza Tum Dagmor Ramogi Night Etira diane dala Magite mana Ramogi TV.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Bed kod budget ka idhi e supermarket. Neni inyiew mana gigo monego inyiew. Kapo ni ok ing'eyo kwan mar omenda ma inyalo tiyogo, inyalo po ka itiyo gi omenda mathoth. Oyaore kendo nyako Ramogi Ajuang kamoro amora ma intiere machiegni e nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajuang kaka pile e studio mar okinyi ma kawuono wantiere kod gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation modo kawo thuolo makende mar lidho moko kuom weche mabende omi pek e gazet kata oboke ariyo montiere godo okinyi ma kawuono. Kata kamano okinyi ma kawuono okan kenda mar mondo mi wanona gazet ariyo gi, antiere kod jafwambo marwa mabende olonye weche go mago hala mano Edwin Okoth mabende obedo godo kod thuolo makende mar nono gazede ariyo gi. Edwin, ichiwo nade? Chiwo maber Joyce, to ichiwo nade? Amba chiwo maber, machiegni ahinya nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Ang'eyo ni joneno magwa pile ka pile ang'eyo ni ginyalo keto kata e register ni pile ka pile ken chieng' tich ariyo to ging'e ni Edwin nitie biro kolo weche mag ohala. Kamano, kawuono koro ohala riwore gi siasa, to uchumi be koro en wach mapek ahinya. Mana kamano nyako Ramogi Ajuang, aseng'isi ni wantiere kod gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. Edwin, king'iyo gazet ariyo gi mano The Standard kaachiel kod Daily Nation, thuon wach mabende omi pek e gazede ariyo gi, nyalo wacho ang'o kotudore kod wach ma thuon wach ariyo gi? Joyce, kaka ni neno odiochieng' manyoro, neno odiochieng' mar Raila. Koro nonro kata gazet dhi matut ng'iyo ni to Raila no singo ang'o ma obro timo ponono ni omiye thuolo mar telo ne piny Kenya. Omiyo koro gazede ariyo gi aneno ka ging'iyo mana ni to Raila no singo ang'o gang'o ma onyalo timo ka omiye thuolo mar telo ne piny Kenya. Standard luonge ni what I plan to do 100 days in power. Odiochienge 100 mokwongo ma Raila bobet komiye telo, komiye thuolo obro timo ang'o. Mane gima Standard ng'iyo. Daily Nation to kete ni Raila Scanan. Kaluwore ni Raila osebedo ka singo ne jo Kenya kuom thuolo malach mosebedo kolaro kom ten piny Kenya, osebedo kosingo ne jo Kenya ni obiro tero gi Kanan. Higa ni koro warito neno ka bende wabro chopo kata jo Kenya biro chopo Kanan kata Oyo. Wach machielo ma bende nyalo wacho no mi peke gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation en wach ni mar jogo ma bende sani koro odong' e ng'wech mar laro kom ten piny Kenya mane yiero maduong' mibiro bagi kochopo kanyo tarik 9 dwe mar 8 higa ni. Nyaka ne wang'eyo ni nentiere ji 57 mane ntiere e ng'wech makamano, ka nentiere ji 40 mane chung' kar kendgi e laro kom ten piny Kenya. Ji 14 nentiere e duond buche mag siasa to ng'at achiel nentiere e riwruok mar siasa. Nyaka sani kaluwore kod kaka IEBC osetemo kata osebedo ka nono otese mag jogo, sani gidong' mana ji 4 kende e ng'wech makamano. Wach mabende wanyalo wacho ni en wach maber ahinya. Ma wach maber ahinya kendo okelo yot ne duol matayo yiero mabe koro nigi otas matin, to kendo kelo yot ne jogo mabro dhi luto mbulu makoro ok bi ng'iyo oboke 5 mane wawacho mane onego los mana book kimanyo ng'ati ma idwa yiero. Inyalo manyo ng'ati mi poki ol kapok iyudo ng'at midhi manyo. Kata kamano ka wachako kod gazet mar The Standard okinyi ma kawuono, ka wachako kod wachno mar Raila, gigo mabende no singo odiochieng' manyoro no biro timo e kuom thuolo mar ndalo 100 mokwongo kapo ni oyombo e yiero maduong' mano mar dwe mar 8 higa ni. Wach makamano neno komi peka e itoboke mar 4 kod mar 5 mano mar gazedni mar The Standard. Adwaro mana ni wamul mana matin weche makamagi kalure ni mano bende mabro bedo thuon wach marwa e twak mokwongo mabende biro kelnwa kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluoch.
Edwin, ang'eyo ni in bende kuma nintiere nyoro ni luo machiegni manifestos ma bende Raila Odinga ne ochwalo ne jo Kenya. Magi bende nyalo bedo ni ma en achiel kuom yo ma bende otiyo godo e sero ombulu e pacho ka. Erokamano ahinya Joyce. Ma king'iye gi en gima osome oboke 41 ka osoma manifesto no. Koro kwa kete yo machuok ni Raila temo neno ni keto dongruok mopogore opogore. To dongruok mopogore opogore gidwaro omenda. Mangiso ni nyaka wane kaka choko mar omenda to gi tiyo kaka omenda tiyo. Ahinya wacho ni jogo ma golo osuru ok ng'eny. Koro ok ni dhi medo osuru but imedo jogo ma golo osuru. Koro joma timo ohala madongo ma thoro kwepo kata ok chulo osuru kosekel ka to koro choko bedo mang'eny. To mar ariyo en kaka itiyo go omenda. Mangiso ni ahinya to kedo kod mibadhi en achiel kuom gigo momi pek ahinya. Ni to omenda mwasechoko itiyo kodgi nang'o. Inyalo din fuok mag kuonde ma omenda lale mondo omenda gi oyud kaka tiyo maber. Eka koro inyalo tim chenro duto manoketi e weche mag pur, nyayo kata loso mwandu, weche mag somo. To gik moko ariyo en kaka inyalo choko omenda to gi kaka inyalo ti kodgi e yo makare. To bende manifestos moko kuom gigo ma bende Raila owacho, wanyalo wacho ni agenda mage 10 madongo ma bende nochwalo ne jopiny. Ne nitiere kod bero kata sirikal mar loch gwenge. Ka bende dwaro ni omenda mimiyo sirikal mar loch gwenge oting' malo kowuok e atamalo 15 to ka ber ochope e atamalo 35. Ka bende nitiere weche mopogore opogore mag neno ni counties odongo mwandu gi bende dwaro no ket kanyo. Bende nitiere weche go mag pur mana kaka isewacho, weche mag somo, weche joma mine bende oko weche en kwacho ni joma mine bende obiro jiwo gi neno ni kwan mamalo ma joma mine odonje kuonde tiegruok mag TVET ka achiel kod neno ni okedo makare kod weche go mag mibadhi mag gigo ma bende no wacho kwa chako gi mokwongo ne Azimio la ugatuzi ne nitiere Azimio weche mopogore opogore kod bero nyaka weche go mag somo. An mamiyo mapek ahinya e Azimio la Kiswahili mantie kanyo, Azimio la uwajibikaji. Mae kedo gi kaka mibadhi osebet karocho chenro mang'eny e Kenya ka. Koro wacho ni jomibro mi thuolo mag telo bro chuno mondo giwach gigo magin luongo ni self wealth declaration. Mano be wacho ni onego giwach kamano kuom ndalo 100 mokwongo. In gang'o kore kwa keti ofis ka. To wabro ng'iyo ni to bang'e no gigi obedore piyo marom nade. To bende kanyo kapod intiere kanyo bende ne wacho ni gibiro keto kokgi ogirimiti ni kapo ni mibadhi omieni to nego bed ni gwetao kendo onge ng'ata mabiro tiyo kod jalno ma jamibadhi. Wach machielo ma bende wanyalo mule en wach mar miyo familia mochando moheo kata maderom $2 million omenda maderom shillings 6,000 dwe ka dwe. Penjo maduong' mang'eyo ni jo Kenya nitiere godo ne omenda ni biro yud kure Edwin. Omenda ni mana kaka nang'isi ni singo ma Raila ogolo thothgi otenore kuonde ariyo. Kaka ibro chok omenda to gi kaka ibro ti kode. Kaka ibro chok omenda en ni osuru ni koro oda ting'e ji te kata ji ahinya jok maloso omenda mang'eny to ok chul osuru gi gin nyaka koro giting'e. Bang'e ni kanyo wadhi bedo gi yuto. To mar ariyo en ni omenda mwasebet kwa yudo to ok ti maber e yore ma tiyo gi mibadhi kata mibadhi lalgo bende wadhi duoko kata gidhi duoko. Ka giseduoko to koro nitiere omenda mar timo gik ma singo manogolgi. Kaka nawinjo ka jalupne Martha Karua wacho ni mibadhi lalgo omenda mang'eny. Ka omenda gi oduogo moyudgi to gimoro amora matimore magiwacho kani gin gik inyalo tim. Kata kamano weche ma otudore kod manifesto mag Raila Odinga ma bende no wacho odiochieng' manyoro wach ma kamano ema biro bedo thuon wacha e twak marwa mokwongo ma bende biro kelni kanyo kod Cleophas Oluoch. Wan walidho mana moko kuom weche mantiere e gazet ma kawuono. Edwin adwa ni wadog nyaka ito boke mar 3 mano mar gazedni mar The Standard. Ito boke mar 3 sani koro iwacho ni mor chiedo nyalo bedo kata nyalo nengo mar mor chiedo nyalo medore e pacho kae akalure nitiere kambi moro maloso mo mar chiedo masani koro oweyo kata oloro bade moro kaluore kod nok mar raw materials ma bende gisebedo ka gitiyo godo.
Wach ma kamae bende biro e kinde ma bende waseng'eyo ni e pacho kae nengo mar mo sane oseida matamra gi nono kendo miyo jopiny inyore ahinya. Inyalo wacho ang'o e wach ma kamae? Apani jopiny osebet ka penjore ni tang'o momiyo nengo mar mo medore kaka medore no mo chiedo. Mokwongo gigo ma ilosogo mo chiedo ahinya wuok e Kenya kae. Igologi e pinje maoko, Russia, Ukraine kod Indonesia. Kaka ung'eyo Russia gi Ukraine dhaw tulo muoch koro yudo mwandu no osebet ka tek. To mar ariyo Indonesia notamore koro ni ok gigol palm oil ma gigelonwa mondo walosgo mo chiedo. Negi loro uso mar palm oil. Koro mano osekelo nengo mag gigo milosogo mo chiedo omedre nyadiriyo. Emomiyo ka nengo mar mo ma chiedo bende osemedre nyadiriyo. Tapani koro dhi bet matek ahinya ka koro pwani oil oloro nikech koro nyiso ni nengo ni malo to yude be koro nyalo bet matek. Ato bende ka wang'iyo kata moko kuom weche ma bende otimo wach ni nengo mar mo osebedo ka medore ahinya. Ka sani nengo mar mo lita 5 mane dwe mokadho inyewe e nengo mar shillings 1,500. Sani kidhi kata supermarket kata tiyude nengo mar shillings 2,150. Mano en medruok maduong' ahinya kaluwore ni kata e higa mar 2020 lita 5 mar mo ne en 1,000 kende. To sani koro omedore nyadiriyo. Gino ma bende medo keto ngima obed matek ahinya e pacho kae. Ji to mor chiedo bing'e ni ji ok nyal tedo maonge go. Kose sani koro ji biro mana chako chwako chiemo. Chweko be boro nyale matin to bende tiyo kode matin be pod nyalo konyo. To kata kamano apani geno nitiere nikech Indonesia nosesingo ni gibiro yawo chako uso makoro mano nyalo kelo fuong'ruok matin ne oganda. Ka wadhi mbele ito boke mar 6 mano mar gazeti mar The Standard. Ito boke mar 6 kae sani koro ong'ad listi mano mar jogo ma laro kom ten piny Kenya kowuok e 57 nyaka ji 4 kende ma bende sani koro iwacho ni mano en historia ma piny Kenya nyalo bedo ni oloso mano chakre listi mar higa ni mar ji 4 ma laro kom ten piny Kenya e listi matin ahinya mano kanochakore higa mar 1992. Ka bende ma en kaluwore kod kaka IEBC osebedo ka puodho ji kuom kinde mokadho chien. Ma en wach maber ahinya nikech anya paro kane wanono gazet wiki 2 mokalo nowacho ni magi joma tugo. Kech nowacho ni onge kaka inyalo wuok ni dolaro kom maduong' to kata ji okiai yudo signatures kata sei mano wach ni gimanyo ginyal manyo. Ji mang'eny ne tugo gi wach ni ahinya kendo apani IEBC otimo maber mar chungo mondo gol joma tugo. Ok inyal wacho ni idhi manyo tich ting'e maber ni gima nowach ni mondo adhigo. Ichalo ng'ama oland tich mar imanyo Medusa. Ting'e maber ni anto gino nokasomo lakini imidhi adhiya. Iterori atera. Koro ikwano ni joma nobiro ng'eny to ng'at achiel ok en japuonj to dwa omiye tich mar Medusa. Koro apani ma wach maber ahinya nikech kata omenda ma itiyogo e yiero nyalo dok piny matin kaluwore gi otas ma idhi keti ma ji joma go ombulu ng'iyo nikech de keti ji 57 dino bedo mabor apani dino bedo gima pek kata ne IEBC. Koro nyaka sani wanyalo mana ng'iso joneno magwa ni jogo ma bende IEBC osepuodho mar dhi laro komno mar ten piny Kenya e yiero ma bende ibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 oriwo jalup jatend piny Kenya mano William Ruto machung' kod otiko mar UDA. Wantiere kod Raila Odinga ma en jachung' e bor riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Wantiere kod George Wajakoya ma bende chung' kod duond burano mar Roots Party kaachiel kod Wahiga Mwaure ma bende chung' kod otikono mar Agano Party. Magi ji 4 kende ma bende opuodhi. Gima bende nomako dhoga odiochieng' manyoro Edwin. Nitiere jamiji nyiero kata comedian ma bende ong'ere kaka Walter Mung'are manong'ere kaka Nyambane mane iwacho ni nokuongo puodhi kata kamano odiochieng' manyoro IEBC norucho oko puotho mare. Ma en tok kano oseliekore ni oonge kod degree kata oboke mar degree ma bende onego bed ni jalno malaro kom ten piny Kenya onego bed godo. En achiel kuom dwaro ma ondik piny. To weche makamagi maling'ling wacho ni weche makamagi notimore tok kane IEBC otamo Jimmy Wanjigi.
ni kik chung kalone ni en be ne onge kod oboke go mar digri ma bende dwaro eka ng'ato lara komno mar tend piny Kenya. Hapa ni mokwongo okang'e ni IBC no podho Mong'are gi yo mane. Okang'e ni nitie gima nok ging'iyo maber nikech king'iyo mos. Nyalo bedo ni nitie gima ok ne ging'iyo maber. University gni 4 imi gimiluongo ni transcript. Dong imi ga transcript kore kibo mi degree. Kore wacho ni Walter Mong'are no biro gi transcript. So, chalo report form mimiyo ji ka ji oloro cha. To certificate to kobiro go. Koro ka wajigi biro bende gi transcripts to tame. Kore kochako go koko ni to Mong'are dong nomiyo gi transcripts. Eka koro chako ma Walter Mong'are. To bende gima nyotimore odiochieng' manyoro nitiere jachung' ma bende ne chung' kar kende ma bende iluongo ni Mudhiora Kiriara. En be notame ni kik ochung'. To gino manotimo no owang'o voter card mare. Wach ma bende no mako dhoji ahinya ni koro otame koro akia ni koro wacho no kobilu tambulu nikech wach makamano. Apani no mano okwang'e ni ne owang'o ombulu mar ng'a. Ok apar ka nitie ng'ama nosomo ni owang'o mar ng'a. Bokwang'e ni en mar adier. Koro mano apani no en mana ranyisi ni iye owang'. Koro owang'o. To apani mano be ong'isowa ni en kit jatelo machal nade. Nikech kare koro ka koro otame chung' to owang'o ombulu. To de ochung' to yombe do timo nang'o. Mage jomoko ma ponono yudo ni nyalo chung' to en kata en owuon ok oluto ombulu mare, olutore ng'ama chielo. To koyombe to kwang'e ni koro do wang'o katiba. Kata kamano ka wadhi mbele ka wang'iye ito boke mar 7 mano mar gazeti mar The Standard ma bende wantiere godo kinyi ma kawuono. Jalup jatenda piny Kenya mano William Ruto sani koro wacho ni giketo maino margi e wechego mag joma mine kata e jiwo joma mine. Tang'e ni joma mine kae ko wacho en ahinya osebedo ka ogoyo siasa kata campaign mare kata kotimo kisera mar ombulu. Ko wacho ni en maino mare odwa keto e bero ngima mama mboga kata mama mauso alot mani pincha. Inyalo wacho ang'e wi wach makama magi singo kose gin adiera. Magi piem ka nikech kineno ka chakre Raila ne gwel jalupne mabe en ng'ama miyo osemiyo kweth mar Kenya kwanza wich bar kendo gitemo neno ni to wato koro wada singo ne joma mine marom nade kech osemigi kom maduong' mogik minyalo yudi e otiko mantiere sani. Koro ma en singo embo temo ng'iso joma mine ni kik one ni an ok na yiero kaka jalupna koro kaerou an kodu kendo nyaparo ni ebe no singo ni migepe joma bro tero ne migepe kapo no omiye thuolo matero ne Kenya obro keto joma mine 11 mangiso ni embe ti kako temo mana ywayo joma mine nikech koro sani ombulu kori manya ahinya ka koa kuom joma mine nikech gimbe gin gi kwan maber. Joma mine ng'eny ahinya e pacho ka kendo gin gi jolut ombulu mathoth. Ka wadhi mbele e ito boke mar 8 walidha moko kuom weche ma bende omi peke gazeto kinyi ma kawuono. Ito boke mar 8 mar gazet ni mar The Standard sani koro nitiere barua moro ma bende iwacho ni nokelo buok ne jago moro ma bende otise nying mar jago ma jabarua e kinde ma bende nodhi ka IEBC ni mar mondo mi opuodhe. Jago no iluongo ni en senator e county ma Murang'a Irungu Kang'ata. To gino ma bende ne otise nying mar letterman kata jabarua en kaluwore kod barua moro ma bende liekore ni nondiko ne jatend piny Kenya mane higa mar 2020. Koro odiochieng' manyoro kane ochopo e nyim IEBC kacha oyudo ka nitiere jago machielo ma bende nondiko ne IEBC barua ponono e yor apanda ka koro lieko ni jalupne e ng'wecha mar laro kom gavana noko gwetao gino ma koro sani koro en ataro mar chike mag IEBC. Mae barua ma koro iwacho ni oriembo jandik barua. Jandiko yudo jandiko wadi. Jandiko yudo ng'ama koro ndiko ne maling'ling'. Ndiko ne wacho ni Dr. Winnie Mwangi mabe onego bed jalupne nokowuok kaka jatich kaka e thuolo mar manotie e mbalariany mar Nairobi University. Koro kapo ni ok iluwo chik mar kaka nonego bed ni gwetao ema koro ero odinne. Ato bende kapod wantiere ito boke mar 8 kanyo bende waneno ka nitiere joma opogore ma bende
nopuodhi odiochieng' manyoro kod IEBC. Ka bende wantiere Kakamega, wantiere kod Ferdinand Baraza mar ODM, wantiere kod Ayub Savula mar DAPK ma bende ne opuodhi e dhi laro kombe ma gidwaro. Nitiere jochung' mopogore opogore, wantiere nyaka kod Gladys Wanga malaro koma mano kom gavana e county ma Homa Bay, kaachiel kod jalupne mano Oyugi Magwanga ma bende nopuodhi odiochieng' manyoro. Nyaka wantiere kod wejo mopogore opogore ma bende oket kanyo ma bende IEBC nopuodhi. County ma Bomet wantiere kod Bernard Mutai kod jalupne mano Miss Grace Lagat ma bende no opuodhi odiochieng' manyoro e dhi laro kombe mopogore opogore mano e yiero maduong' ma higani. Edwin, ponono intiere kod wach machielo midwa wacho kotudore kod mano? Apani koro mae en ranyisi ni koro yiero koro ikore maber, nikech koro ka ng'ama ne wacho na achung' koro either osepuodhi koso ionge inoko. Koro kaponi koro chakre ndalo ma koro dongi to koro yiero koro yangore kaka koro ji dhi e debe. Apani okang' ma koro wachope ni koro wang'eyo ni ng'ane mochung' to gichung' gi duond bura mane kata ochung' kende. Tich koro yot, ok apani pap koro ong'e ni ng'ama tugo to ng'ama nie bath pap en ng'a. E kaunti ma Migori bende waneno ka mane en jaod bura machon mano John Pesa kaachiel kod jalupne bende opuodhi odiochieng' manyoro. E kaunti ma Kisumu wantiere kod gavana machon mane kaunti ma Kisumu Jack Ranguma kaachiel kod running mate mare mano Tom Ndalo ma bende nopuodhi odiochieng' manyoro e dhi laro kom gavana mano e kaunti ma Kisumu. Ka wadhi mbele ito boke mar 10 mano mar gazedni mar The Standard. Ito boke mar 10 sani koro nitiere weche ma bende josiasa sani koro temo keto maino margi ahinya wanyalo wacho ni gin singo ma bende gitemo keto e sani e kinde ma bende piny Kenya ochomo yiero maduong'. To iwacho ni e singo go duto te gino ma jo Kenya dwaro en ni giked kod mibadhi, giyaw yore mag tich kod ting'o malo weche mag thieth e pacho kae. Edwin, inyalo wacho ang'o e wach ma kamano? Nonro manotim manogol dwe mar adek higani wacho ni gima jo Kenya ne dwa winjo ahinya en weche mag ochumi. Emomiyo ineno ka campaign kata singo midwa gol sani ka koro dhi mbele en mana wacho ochumi, nikech ochumi mar Kenya osebet ka winjo matek kaluwore gi buok manokel ka midhusi mar corona ne omuoch. Weche osebet matek ne jopiny. Apani kore momiyo ji chiko itgi ahinya kada winjo ni to in ochumi wani idwa timo nang'o to idhi jiwe gi yo machalo nade. Koro mago gik ma king'iyo to campaign masani dhi mana ni ochumi. Kata gik mane Raila nosomo nyoro kaka singo ma en gogo, ibo neno ka ochumi no mi pek ahinya. To koro sani gima jopiny bende dhi rito en winjo ni to an ochumi no okonya koso omula gi yo machalo nade. An ja ohala, an riemba piko, an ng'ama uso alot, an ng'ama ndeja jua kali. Ato ochumi milando ni anto odhi chopo ira machalo nade. Apani mane e message kata weche makoro ji dwa chako winjo kata campaign kuma iwuoye kodgi ni to gima nwa wacho maduong' cha wakedo gi mibadhi, wamedo omenda ma wan go, in wacho konyi nang'o. Ka wang'iyo wach ponono wach mogik e ito boke mar 11 mano mar gazedni mar The Standard. Ito boke mar 11 kae sani koro yudo ni nitiere bunde moko puodhi manyalo romo 200 ma bende oyudi mano e kaunti ma Marsabit. Mano en kalure kod jatenda migao mar arita Dr. Fred Matiang'i magi kinde ma bende gitemo mar kedo kod monj ma kinde ka kinde e kaunti ma kata gwenge mag Marsabit. Inyalo wacho ang'o ewi wach makama, Edwin? Ahinya ndalo yiero weche mag arita jabedo ga gi pek ahinya. Koro apani ma en okang' maber ni oyud bunde 200 mabe ok gin bunde mopuodhi gi luonge ni legal guns. Risasi 3,000. King'iyo risasi achiel mano chalo ngima achiel. Nikech risasi achiel nyalo kawo ngima kata samoro ngima ji ariyo. Koro mano nyiso ni ji 3,000 madine nyalo lalo ngimagi kokalo kuom risasi gi. Koro okony. Omiyo ma en okang' maber ahinya. Apani ma gimonego odhi mbele nikech Marsabit kumi kawo geni ok bor. Gigi chopo ga nyaka Nairobi, gigi nyalo chopo
kata mana Rift Valley kuonde mamoko ma ji nyalo hinyore ahinya ndalo ma koro ji dhi e yiero ni ng'eni tulo nyalo bet mang'eny. To bende wacho ni gigeto yudo bunde ma oko puodhi manyalo romo 5,000. Kata kamano Edwin nandwa ni waket tenge gazedni mar The Standard ne walidha moko kuom weche ma bende omi peka e gazede ma wantiere godo okinyi ma kawuono ka wamulo kose nitie wach momako wang'ie gazet mar The Standard kapok waketo tenge. Aneno machinglo mantiere ito boke mar 18. Aneno ka nitiere ji ariyo kanyo momako lwetgi oting'o badgi malo. Ting'o badgi malo to gimoro nitiere momako ng'ato achiel kuomgi e toke kanyo. Ochalo ong'ongruok. Ma iluongo ni ong'ongruok. Ma en komuli to rangi ne lokore gi gimomulo. Koro aneno ka ong'ongruok no osemulo ng'ato achiel kanyo ma bendo koro lokore. Manyiso ni ong'ongruok ni nyalo bedo ni en ng'ato donk. Onya bedo ng'ato achiel kuom jotelo gi. Kata kamano koro oseloke, koro ber olokore. Kata kamano nyaka Ramogi Ojwang' kinyalo ng'iyo machinglo ma bende nitiere ito boke mar 18 mano mar gazedni mar The Standard. Machinglo tipo ma bende waneno jogo mamako lwetgi ji nyalo pong'o gi wigi ni gin josiasa mage pacho kae. Kata kamano Edwin ka waketo tenge gazet mar The Standard wamule mapiyo piyo gazet mar Daily Nation bende kake wasewacho gazet mar Daily Nation thuon wach ma bende gimiyo peka en Raila za Kanana. Kata Kanan ma bende Raila osebedo ka singo ne jo Kenya kuom higni go duto mosebedo e siasa pacho ka. Penjo maduong' koro en ni jo Kenya wang'ni biro chopo Kanan kose Oyo. Kata kamano kaka wacho pile ni opira nitiere e lwet jopiny. Gine ma ging'eyo jalno ma gibiro luto ne ombulu. Opira nitiere e lwet jopiny to Kanan ni kapo ni wachope to en safar mosebet mabor. Nikech mae temo mar 5. Kiwacho ni safar no osebedo mabor kata Musa mane otelo ne nyithi Israel tero gi Kanan safar gi no bende ne bor. Nyalo bedo ni mar Kenya ni be koro osebedo mabor ma wang' ne ji nyalo neno Kanan. Wacho ne higni 40. Koro ma higni ma bochomo mana higni 40 nikech jatend Azimio Raila Odinga masani ema wacho ni dotero ji Kanan. Nochako laro gini higa mar 1997. Mano nyiso nosetemo di bich to be ok ni nitie higni ndalo yiero moko mabe nokotemo kare. Koro king'iyo to chalo ng'ama osemanyo tich higni 25 to oseyueyo bende diere kanyo. Apani ing'e kaka gima iluongo gi town kane tamaking. Iseneno ng'ama tamak higni 25. Apani ng'ano koyudo tich to nyaka ji winje maber matin. Koro we warit ni to koyudo tich to Kanan ni wadhi chopo koso. Kata kamano wechego mag Raila gin weche ma bende ne wasemulo e oboke mar The Standard. Kendo aneno komigi peke ito oboke mar 2, 3, 4, 5 auchiel kaachiel kod 8. Kendo aneno ka gazedni mar Daily Nation anyalo wacho notemo ngeko gi matindo tindo kaneno ka gimulo nyaka weche mag somo kaka Azimio biro bero wechege mag somo keto piny kata nengo mar ngima ofuongre matin. Wantiere nyaka kod weche mopogore ko mulo ito boke mar 10 mano mar gazedni mar Daily Nation. Ito boke mar 10 mano mar gazedni mar Daily Nation. Sani koro nitiere jolony kata legal experts. Sani koro giwacho ni yuarruok mosebedo e kind Kinoti wang'eyo ni en jatend okwach kich mano DCI kaachiel kod ogai mar jomin wach Nudin Haji. Sani koro thiro buche ma bende nitiere e doho e pacho. Kenyalo wacho ang'eyo wach ma kama. Mokwongo ng'eni ji ariyo gi apise ariyo gi nyaka tim kanyakla eka mondo wanyakedo kod kata mibadhi kata jonjore nikech ng'at achiel mako to choro ne ng'at achiel mondo tere nyim doho. To ng'at achiel mamako ma en DCI osebed kiwacho ni seche moko kokel nonro maber ma inyalo miyo twego ng'ato kotere nyim doho. Koro mae ywaruok mosebet e kind ji ariyo gi to kata kamano apani onego be ni en gima iloso mapiyo nikech koro mano ng'iso ni nitie joma bro kadhe diere ka to joma bro kadhe diere ka gin jo mibadhi kata jonjore. Ka wadhi mana mapiyo piyo ito boke mar 11 kae bende koro sani doho owito oko chike ma yande tamo Sonko
Mano Sonko mabende olap dhogendong ne ka komno mar gavana e kaunti ma Mombasa. Sani ko doho kiroko chike go mayande tame chunga e ng'wech mar laro kom gavana e kaunti ma Mombasa. Kora kia ni biro yiene laro kombe makama kaluwore ni doho yande otamo IEBC ne kik puodhe kaluwore kod weche mag mibadhi mosebedo kamiene. Ok nyalo bet mayot nikech doho nokowacho ni mondo IEBC opuodhe, kendo king'iyo ni Justice Majanja nowacho ni order magigologo ok ong'iso ni IEBC koro nyaka puodhe. Omiyo koro gini pod dok ne mana IEBC mondo koro ng'e ni to kaluwore gi gima doho wacho to gi gima chikwa wan go ka wadhi puodhe koso ok wadhi puodhe. Koro ma ok ng'is ni Sonko koro ni nyaka puodhe. Ka wang'iye ito boke mar 12 bende gin weche mabende wasewulo mabende listi mano mar jogo malaro kom 10 piny Kenya ma higa ni biro bedo matin miwuoro kipimo kod higni mokalo. Ito boke mar 13 bende waneno ka Ruto sani osebedo korakore kod jotend migepe mosebedo ka timo campaigns ne Raila Odinga. Inyalo wacho ang'o e wach makama ka watieko? Ma en gima osetimo ndalo mang'eny. Penjo mabe osebet maduong' ma pok odwoko ga ni to higa mar 2017 jotend migepe ne ni kode kendo ne gone lweny. Ndalogo to ne rach koso kore ka rach neno sana. Sani koro ji nyalo dok chien e historia. Wach mogik adwa ni wang'i machinglo mabende nitiere gazedni mar Daily Nation ka watieko. Machinglo mabende nitiere ito boke mar 16. Kinyalo ng'iyo machinglo makamae, nitiere gino machalo ni en gi net kamae to nitiere jogo moket kanyo. Nitie kaka ana kipacha paro ni iyuko gi to moko luar to moko dong'. Ma nyalo bedo nang'o? Ma IEBC chungo ji. Koro ochungo ji ma ji mokalo ok ng'eny. To kang'eno yeyo mokalo go to yeyo to kalo nang'o. Koro akia ni mano to ng'iso ni yeyo gi otucho kamoro. To kata kamano en chungo mochung ji modong ji 4 koa ji 75. Ma en wach maber ahinya kaluwore ni jo Kenya ne nyalo bedo gi bagni ka gigoyo ombulu ne komno mar 10 piny Kenya. Edwin, erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mondo ibi wanon gazet okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Joyce. Nyako Ramogi Ajuang kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono kane antiere kae kod jafwambo wadwa Edwin Okoth. Ne walidho ni alidha moko kuom gigo mantiere gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard. Inyalo kawo thuolo mari inyiew gazet momori isom okinyi ma kawuono. Ka kamano yienwa mar mondo mi wakaw yoyo matin kama bang'e Cleophas Oluoch biro duogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor.